Machiegni koromo gi tudri kodwa namba mar ote machuo kari adek auchiel nono bende yudowa kanye e mbui mar Facebook, wantie achiel kachiel e mbui mar YouTube, yudowa kacha e mbui mar Instagram kachiel kod mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Kawachako ni kwan jopuonjre mowito ngimagi e masira ma koch mar mach ma omuoch e skul primar ma Hillside Academy e Ndarasha mantiere kaunti ma Nyeri koro chopo jopuonjre 17 tok japuonjre machielo wito ngimane e kinde mano yudo thieth. Lipot yango ni mach nomuoche kar saa 5 okinyi kendo wang' od nindo mar yawuoyi e skulno. Jopuonjre 14 lipot yango ni pod dhi nyime kod yudo thieth e ute thieth mopogore pacho ka nitiere jopuonjre ma nyaka sani pod ok ong'e ndachgi. Mae chal skul primar mar yawuoyi kod nyiri mar Hillside Private Mixed Primary School e Ndarasha mantiere kaunti ma Nyeri. Ka e kama ngima jopuonjre buora olalie. Mwandu mag jopuonjre bende wang' molokore buru. Oteni kod mwandu mamoko koro lokre mana chumbe mar otenge. Lipot yango ni majni nomuoche kar saa 5 mar otieno manyoro e kinde mane jopuonjre nindo. Kubni kod gige pi lagre lowo. Ranyisi kaka oganda notemo rakre kod majno. Sirikal yango ni majno nomuoche kar od nindo mar jopuonjre ma yawuoyi mane riko tingo jopuonjre 156 mantiere kind grade 4 nyaka grade 8. The country has woken up this morning to very devastating news from this school and from this county. We have lost some of our children who have been studying here, and therefore at the outset I want to say that the government of Kenya sends the deepest sympathies and condolences to the families whose children have lost their lives or have been injured as a result of the fire that raced down one of the dormitories here in the wee hours of this morning. Kuom kwan jopuonjre 17 yangi ni owito ngimagi kama moko 14 yudo thieth e ute thieth mopogore pacho ka. Achiel kuom japuonjre manoringode kar thieth maduong' mar Kenyatta Nairobi ngimane ni kama rach ka laktar lero ni yudo wang'e atamalo 70. He's a 12-year-old boy who suffered a significant degree of burns that we estimated 70%. The burns are both external and the patient also inhaled a lot of smoke, which is another hazard. So I would say that is a severe condition. We are doing our best. We have put him on life support, and is receiving all the due care that is possible within our means. Nyake sama ne wadhi yamone poko yang kama jopuonjre duto mane oninde odno nitiere kaluwore ni jopuonjre moko noringo jote ute mantiere alwora mar skundno ka moko nosekaw kod jonyuolgi to mamoko ichich ni nyalo bedo ni owang' molokore buru. Some of the children tried to escape the tragedy and they ended up being hosted by neighbors and the community around, and so there are some children who are still alive and well, but they are of course traumatized, and they are in the hands of those who gave them refuge last night and that early morning. There are others also who have been picked by their parents. Kutakuwa na uchunguzi pale kuweza kuona kama iko wale walichomeka beyond recognition, itaweza kuangaliwa DNA waweze kujulikana exactly ni akina nane. Jonyuol mathoth mowuotho safar maboyo mondo chopo ne chal mar nyithindegi ni kod chwang' ka gilero ni skul kata mana sirikal poko yangonegi adiera e wi gima notimore ne nyithindogo. Riwruok mar Red Cross chako chenro mar konyo manyo jopuonjre mapoko yudi kendo gisechako chenro mar hocho ne jopuonjre, jonyuol kod jopuonj. Masuala ya counseling ni kitu moja ambacho tutawapatia siku ya leo na kuendelea hadi wakati tutamaliza hii operation. Na counseling services zenye tunapatiana ni kwa watoto, kwa wazazi, kwa community. That is what we will be doing continuously, na ndio tumekuwa tukifanya na ndio tutaendelea kufanya. Tumeset up a tracing desk, iko ile pande ingine mkono huyu mwingine, na kwa hiyo tracing desk tutaweza kuwaunganisha kwa wale ambao
tutawapatia baadaye, mtakuja kwa tracing desk. Wale ambao wako kwa hospitali tutaweza kuwaambia ni nani na tuweze kuwaelekeza vile mtaweza kuwa access. Poko yango regi mane nyalo kelo majno ka sirikal dhi nyime kod nonro ewi muoch mar majno. Nyakoromogi majno no muoch Otieno Manyoro sa 5 tok sa 5 odiochieng' kaka wawache. Otieno Manyoro kar sa 5